timo kaka Senate nitiere counties moko manyalo bedo noseyangre ni gikuodo kata gimedo kwano omenda motenore kod pending bills, omenda mapok gichulo kata gowi ma gin godo. Nonro ni nyalo yango ni ang'o momiyo counties timo gima chal kamaini? Wuoro. Joma nigi wuoro mang'eny madwa ni mondo mi ing'eni shida mwan go maduong' kabisa e Luo Nyanza. To en shida mabende gwenge moko ni ok ni kode ahinya. Na wuotho Mandera, kamoni Mandera. Agombo ni chieng' moro kata mana un kaka jofwambo. Nyasaye okonyu chope kamoni Mandera. Jo Mandera ne okoyudo gimoro amora miluongo ni dongruok chakre ne wayud independence. To kane devolution obiro kata sirikal mag gwenge gi eki 2013 eka gik moko chako timore Mandera. Eka Mandera ogero hospital mokwongo, eka Mandera ogero TTC mokwongo, eka Mandera ogero fire station, eka gigero stadium, gimoro amora mineno kanti Nairobi kaka kor gwengewa eka giloso. Koro ka samo gwenge galago eko samo pending bills gi eki onge nikech ji ok wuora ahinya kata ji ok gi vested interest malo kuonde moko. To kuonde wa gi eki nitie paro ma joseketo ni mondo mi mew yo machiek ma ji mewo go e kor gwengewa en ni donje county. Eno governors donjo to ino ka governor ne ng'ato ma ne onge gik moko to kapok ing'eyo ni kinyne gorofa chung, kinyne dala ne rieny kata nyaka gero mier moko 10 to kinyne ino ka governor en ng'ama chamo pesa mana machal gi ma senators chamo. En wi milion 1 moko ma konduse ong'ade okete shisha gi eki oket wach mag gik mang'eny ming'ade sirikal gi to kodhi gi pesa makalo 700,000 dala. Tiro ka governor magwa kidhi e liel weekend, liel achiel governor golo 300,000, liel achiel governor golo 500,000, odhi e kanisa iro ko golo 150 ne kwaya, 200,000 ochako miyo padri. Iro ka governor nyalo keto ma weekend achiel otiyo gi milion 2. Manyiso ni weekend 4 mwan gedwe governor otiyo gi milion 8. To msache to en milion to konduse to korom. Ko chako pinyo to governor ni en pesa motiyo go mogolo agola mogolo kuonde gi ekite ogole kanye to kogo ohala en my county ka. To mano be paro ma MCAs bende moko nitie go ng'eny ji madwa mondo donje sirikal mag county gi gin gi ng'e kaka yono mar mew to en yono endo mondo ng'e dhi konyo go jopiny. Koro kai ndie shida kuma shida wuoki mamiyo samoro ji kuodo weche mag gope mantiere county gi eki kaso moko giriyo mayudo ka chudo moko gin chudo moko mag okora ma samoro en chudo modho kwa pesa ka COB ng'ano mandiko control of budget mandiko ni kora yini apuodho mondo idhi chul pesa ma otigo kama. Iro ng'ato dhi kwa pesa 100 million na dhi chulo ji 30 to kochopo kamo chude ko chulo ji 5 modong ni endi ok dinon mana ka in senator kaka ane ka dinon me komenti. Kanyo bire penj nikech tiji Senate